wacho en ni chama en gima iluwo gi chik. And chama nigi structures ke. And structures mag chama mar ODM kaka ng'e en ni gin gi Central Committee, gin gi National National Executive Committee, gin gi National Governing Council, and then gin gi the NDC. And therefore, gima chama timo en ni giromo to gikaw position. Ka gisekaw position kata moa kanyo onego bed ni dhi wacho gi position ma chama wacho. And Secretary General is a very critical office organs gi nikech en emo kawo minutes kendo en emo communicate gik ma owachi e meetings gi. And therefore it is unheard of ni Secretary General nyalo bedo ni wacho gik mopogore gi gik ma chama wacho. King'iyo bura man nyocha otimore en bura ma ok inyalo wacho ni en ODM koso en ng'ake. Iyudo ni nitie joma support Matiang'i kacha, nitie joma support Kalonzo, nitie joma support Gachagua, nitie and so on and so on. Nitie agents mag Uhuru, iwacho ni Uhuru ema finance gi and so on. So for me, aneno ka Babu gi Sifuna have to make a decision. Either nigi ne ODM, kagi ne ODM, to get stick to decisions ma ODM structures o make. Ginyalo balo e sama ji discuss. To ka decision osebedo made to gibedo bound that decision. Kok ginyal to giwuok oko. An ing'e nan member mar ODM. To ka nochopo 2011 to ODM aneno ka make certain decision mane ok awinjora go. Na wuok oko lela ma wacho ni an awuok. Although I still respect that. And since then, aluwo path na very gine. Although I agree with them in a number of things. So Jogi have to come to a point where they decide Niki join Gachagua gini mondo go one time gi wachicha kata gine ODM mondo gi negotiate gi UDA for formation of the next government. Ensuring that President William Ruto is still the president until 2032. Mondo, especially for Kalosogi Babu Kaka Wudoma Kaluo, we make sure ni continuity obete gik mwachako neno lemo mwachako neno mabiru thuru again in terms of ndara, in terms of railway, in terms of gik magblue economy kaka port, paya, the fish landing beaches, which is affordable housing, which is reviving our sugar factories, and so on and so forth. Because magegima critical nejo luo, to wasete modwaro gigi endara gengwe chotamore, one opportunity ma making sure ni for the next 6.5 years, ma President William Ruto podnitie, what team as much as possible, kabe what team mondo wa take you would wakata nyiwam e yekanyo, mondo chieng moro ginyalo ka okuot, gitong ka gilaro nwa piny.